Bas nyakwar Ramogi, ma en chenro mar ng'eyo jothumbewa kokalo Ramogi TV. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Kawuono ni endi abiro nyaka e gwenge gieki mag Kadem, ka ok ariambo. Wabiro ng'eyo anena ni to kama wantiere ni endi iluongo nang'o. Kata kamano wabiro mar mondo walim achiel kuom jogo eko ma bende ne otiyo machiegni koda jothumbe mag benga ma kinde ma okalo. Awuoyo kaendi achiel kuom jogo eko ma bende ne ogo ngolo koda Migori Superstars kaachiel koda kata mana joka Omore. To maduong' mogik ni Nyasaye pod omiye ngima kopogore koda jomamoko ma samoro ne gitiyo godo mane Nyasaye oseomo. Machiegni e chenro ni endi mar mondo mi wago mbaka koda Oguda Otisi. Ne jogo eko ma samoro oseneno social media, ibiro yudo ka kama jothumbe mag joluo gi eki ochokore to nyaka ang' ine ng'atno endo ma bende gima thoth ji ng'eye godo ahinya en longe ma orwako ma oketo e third floor kata oketo nyaka malo kue ma bende wanyalo wacho ni chalo kaka identity mare kata gino endo ma thoth ji ng'eye godo. Jogo eko ma bende ne omielo thumbe mag benga to ng'eye maber kabisa. Machiegni. Erokamano. Erokamano ahinya. Eh. Erokamano ahinya kuom rwakowa dalani. Erokamano ahinya. Asante sana. Eh, gini. Eh, ing'e ni jogi eki thoth ji samoro neno ga mana pichni e social media to ji penjo ni ma ng'a, ma be jathum. Inyalo mana miyowa mana ler matin ni kama wantiere ni endi en kanye? Kaendi iluongo ni Kimai. Kimai. Eh, Kimai area. Eh, Kadem. Okay. Eh, to kanyo be kuma ae. Eh, aja Kadem to e Kimai ka monyuola. Nyatike constituency. Nyatike constituency. Eh, Okay. kamano. Sawa sawa. Naneno kaendi ka wakalo Mikei kasto wabiro nyaka Ong'er. Yeah. Eka wachopo mi Kimai. Kimai. Wachopo Kimai. Yeah. Ogudo TC. Mana matin nono inyalo nyisowa kapok inyisowa nyingi. Aneno kanyo ka twech oromi ndi. Maendi e kit twech ma thoth ji ng'eyi ga godo. Ang'o momiyo rwakruok aina ni? Obiro kuoma. Yes. E rwakruok ni nasete kang'iyo ni thoth gigewa mang'eny dhi lal. Machalo kaka o long en marwa. Tiyudo ka long rawere minyiri nyaka deye matinde bende ango ni dwa ti. Beyo ma kinene to ok ber ber. Ka gisike long. Ka gisike long. Koro naneno to long wan ok warwak skirt. Ere gimomiyo long mine gi beyo go kama? Adwa loko pattern. Koro naloko pattern mar bell bottom mokwongo cha. Emomiyo ma nobiro kuoma. Okay. Maendi en achiel kuom longo go eko ma kiwacho ni bell bottom to nawinjo mana chon ka babwa gini mawacho. Ni magi longe ma kane irwako to in ng'atno endo ma ineno kaka wuoyi man gi nyadhi kabisa. Yes. E kinde mane udongo, bell bottom ne en long mane nyiso ang'o ka ng'ato orwako? Bell bottom nirwake gi wuoche ni. Wuoche aina ni? Ma iluongo ni platform. Platform. Koro ne miel moro nobiro mar miluongo ni kung fu. Kung fu. Kung fu. Ng'ato ni kocha to ng'ato ni koni. Koro miendno unyalo miel. En imiele gi sa del te. Yes. Inyalo go kata wadu gi wiyi kama kido to miel to dhi. Tielo ni kamano. Koro long ni e embe nitie kaka nokawo patne. Ombelo yore ma kata ok iyungni ahinya. To oyungni to otimo kaka idwaro. Okelo kore. Okelo kore. Okelo kamano ahinya. Awinjo ka niwacho ka ni kit rwakruok ni niendi ne obiro nikech ineno ni nitiere moko kuom kitwa kod timbewa kaka joluo ma samoro ne nyalo lal. Ahinya ahinya omakore koda weche mag fashion kata dusruok. Yes. Achiel kuom gima asiko aneno ga kuomi ahinya en yie wich mibaro. Maendi joma chon ne ohero ga timo kabisa. Ang'o momiyo pod i maintain ma? A maintain ma ne watiyo gi balatago. Balatago mar agulu motow. Agulu motow. Koro ndalono kata mo ne onge. To agulu motow cha idhi irwake mach. Molokre makwar. Molokre makwar. Koro kisetimo wiyi kama ti iduoke go kama yie be biro dok adoka kaka ikete no. Ne ok wang' ka onge mo. Ah, ne ok owang'. Nikech aneno ka mamwa ne tiyo gi mo mondi okwongo wiro koka. Kodwa dhi kanewa. Otiyo gi mo. Eh. Eh, mano nyalo betie. To kaluwore gi kaka agulni machon ka nitede gi rech machwe, inyalo yudo kikete e agulu gino balatagono. To mo rech odong'. Mo rech cha nodong' en oleny alenya. Donge idhi wuotho ka yie wiyi dung' rech? O kata koro odung' Eh. to kumidhiye cha tichopo. Okay, sawa sawa. Eh. Mana mapiyo piyo kopogore gi ma kit rwakruok koda dusruok, Yeah. aneno ka iting'o orengo e lweti ma bende biro koda ludhe. Eh. Maendi noa kanye? Ma obiro To nyisa. Ma obiro juogi. E seche te ma kata nindo to nyaka obed kar wiya kamoro kanyo. Kata onyalo bedo ka chunge kama. Kaluwore gi ni o nitie wende moko machon mane jogewa timo kaka dudu, wer machalo mago. Koro kanindo to anyalo neno ka dayo moro kata jaduong' moro biro ka wer koting'o gima chalo kama. Koro ne chuna ni nyaka abed gi gima chalo kama an bende kaka ng'ama jawer. Koro chalo gima ywayo juogi mar thum. Koro chalo gima okelo ne juogi mar thum. Emomiyo an kode. Okay. Eh. Aneno ka pod intiere go orutu. Be pod igo orutu? Eh, orutu agoyo. Okay. Mana ma kwachako koro, ne jogo eko ma ok ong'eyo Oguda Otisi. Inyalo miyowa ler matin nyingi manitiere opande, kaachiel koda nyuol mari, koda dongo mari ni ne chalo nade. Samoro onyuoli kama chielo mopogore gi kama wayudi niendi. Erokamano. An onyuola e Kimai ka. E, nyinga owuon matiyogo manie opande iluongo ni Lawrence Oguda Dunga. Mano nying mantiere kipande. Koro mar tich ma koro iluongo ni Ogudu Otisi ni, ma to nobiro kane wawer gi marehemu Opiyo Bwana Hema. Opiyo Bwana Hema ne wer gi Victoria A. Koro kane wawer kode, to sauti na ne pek kabisa. Koro DJ mane timo setting e studio wacho ni eh, ng'ano duonde pek mana ka gari mar OTC. Koro kae kuma ne nying mar Oguda OTC owuokie. Ma en OTC ma Nairobi cha? En OTC ma gari cha. Ma Nairobi. Eh. Okay. Eh. Maendi manyiso ni ne recordings utimo Nairobi. Eh, recording nwatimo and Cruford ka. E tie od ja Amerka ni. Ah. E buti ambassador otie. Okay. E kia ambassador kibiro kama. Roundabout ma kidhi ka railways ni. Koro kama ne studio nitie. Okay. En mane itime achiel. Wawe ma Chandarana Kericho. Koro kama endi kaka nying mar OTC ni nobiro. Mane kaka nying mar OTC nobiro. Kapok imiyowa wuodhi mar thum kaka ne ichako thum. Sombi ne chalo nade e kinde machon cha? Wasomo, asomo, to kadhi gik kar gimoro auchiel ka, to kaluwore gi chenro mane mag kaka ngima menyo manene, notama dhi nyime. Emomiyo somba nodhi ogigi e klas auchiel kanyo. Koro ne nitie japuonj miluongo ni Owino Jerim, en jasuna kocha. Nopuonjo folk song kod set fees. Koro folk song ne omiyo ang'e ma to gi set fees no te. Koro ma nochuna achuna ni nyaka itim ma. Orutu ni. Orutu ni. Mondo wadhi go e sport. Omiyo natimo ma mang'eyo. Okay. Kamano. Ma orutu ni en gima ing'eyo kapod idhi skul. En ang'eyo kapod adhi skul. Okay. Mawuok kode e skul. Ka an koda nyaka e gita giniwa. Okay. E, koro anyalo timo introduction. Achiel kuom yo mane omiyo an ang'eyi en kokalo Migori Superstars mane otelne gi Kasongo Polo Menyo. Yeah. To adog afwenyo bende ni nitiere kaka in gi tudruok gi Omore gini itiyo godo. Sani bende koka iwacho kaendi bwana Emma. Miwa mana matin mar sigana momakore koda wuodhi mar thum ni to ere kaka ne idonjo e thum to idonjo kokalo kuom band mane kiwuok e mane michomo mane kamano kamano. 78 abedo gi muso lwete to ne onge vyombo minyalo dhigo go stages mano dala ne Nyamsawa. Koro e muso lwete ni en mane en gi joka ng'at miluongo ni Chieng' Denge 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 Komin Peter. Owadga Jusa. Yes. Kae mane oting'o Kasongo to oting'o Kuogo Miragiri to oting'o Anyango Onyango Achiyo. Koro kane giwe Musa to 79 aduogo madok e sikul matin to awacho ni a sikul koro ok anyal dhiye. Ne murna amura koro. 79 no Victoria A manotelne gi Kolela. Koro Kolela odok e B to Opiyo be nie A. Koro nikech ne ging'eny, giweno Opiyo A. Koro A kama nwadonje. Koro Mano e kama koro irome gi Opiyo Ema. E kanyo ema koro warome gi Opiyo Ema, ojathurwa ka. Wadhi Nairobi. Nairobi ka Julie nitie, brother Chali wan go, Dilunga, an wuon, Otoya Wando gi jomamoko. Mano koro 80. Koro waduogo nyaka Awendo. Awendo kwaduogo, pod wan go Opiyo bwana Ema ni. Waneno ni waduogo kendo nyaka Migori. Waduogo chako gi band miluongo ni Jolly Boys. Jolly Boys ne en nying mane Kolela tiyogo e college. Oh. E nying band mane otiyogo e college. Koro kanoneno kwasemanya manya nying to wacho ni amiu nying mosebedo famous. We uchanduru. Yes. Ema ne wakawo Jolly Boys. Kanyo wabede kabisa. Kethruok odhi obede. Kane ndalo cha ing'e ni kini Sechego Jolly Boys no koro notelne gi ng'ama ne Julie. Kolela omiyo nying. Julius Okumu. Okay. E, ma nyinge nomodhi omorore ni Julie. Koro kwaweyo Jolly ni, kech ndalo cha kwago thum ne en pado. San mar San. tee. Yes. E, koro kwaoro Julie kaka jatendwa. Jatelo. To kodhi okawo pesa kucho toduogo. Obaro nindo Kericho. Ogo pesa orucho kuonde moko. Koro wan be kwadhi waneno to wagocho ne producer mane en iluongo ni Ochuo owadgi Adenyo standby wuod Asembo. Ochuo ma koruko. Owacho ni weuru abiro mondo wane ane kanyo. Koro kanyo ema ne kethruok obede kwaweyo Jolly Boys nikech ok wabi tiyo gi ng'ama kare mayowa kuonde moko. Wachako Omore Kings. Omore Kings wachako ji adek. An, Omore, Godende, Dende ni Nairobi kanyo. Koka jomoko machielo Josi Jakombato, Rich Wuod Abandu, Okoth Jakadiro, Thomas Bundewaye wuod Miuru, mwaloso Omore Kings motegno. Koro kanyo ema bede mang'eny ma Migori Superstars tadhiye mana kadhi konyogi ne gionge pesa ma ginyalo chula lakini Omore Kings mane antie. E kacha dhiye for yuote mondo akony gi duol maduong'. Nikech duol maduong' naberie kata sani. Inyalo winjo ka seche mawuoyo kama orag wayo. Nikech ne an gi homa matek ahinya e toke ka. Mos. E, to sani koro kategno e wer ma wiya koro ineno timo lwarni. E, koro Abedo kodgi dweche moko kanyo tago thuma mane Irungu bado keto cha. Mano ochula. Koro ne giyie gona thum nikech ne gionge pesa. Koro kamano e kaka nodhi mogik kamano. Ma koro joka Kasongo to ok itiyo godo malach ahinya. Gin ok atiyo kodgi malach nikech nadhi mana konyogi. Okay. Erokamano ahinya. Yeah. Kapok wang'iyo moko kuom thumbe ma samoro ne iloso kuonde mopogore opogore. Kajoli Boys Band ka. Tiyo gi Julius Okumu kata Prince Julie ne chalo nade? Ne ok orach yango chako to odhi obedo marach nikech ing'e ni oyieyo moko nitiere mag en e ot ka to e kind dak ka oringe achera ma sama inya yudo kopowo okapu. Ochiemo gi kamoro to kare in iwuon okapu ni ok opore. Koro kit tich to ne ber nikech ne watimo recording wayudo pesa wa. Okay. Koro mana achiel ariyo adek go ema ne kelo weche. Thoth jok mane wasegogo mbaka ma otiyo ka Jolly Boys Band, nitie moko mane ywak ni samoro Julie ne en ng'ama ber, lakini chiko band ne samoro bedo matek ahinya nyaka koro Princess ma Nyasaye noseomo. Nyasaye oket chunye kama okwe. Ne koro owe kod band. Akia ni ma boyudi? Ma to ok oyuda nikech Princess ma koro nyotho en owuok from Amoyo Legion nolemo. Koro kobiro Nairobi be ma wapoye go kogik to gibedo mana gi Julie wato korwa kaka ne wan cha to ok obedi. Nwapoye mana ka gin gi Julie ni ower okawe jaode. Okay. Lakini kaka ne wan to noonge ni ne watiyo kode. Jomage maniwe ka Jolly Boys Band kapok ichako bedo gi Omore? Jolly Boys Band kacha koro ne ji opogore. Kacha nodong' ne pod wan awana wan. Omolo Mwanda nodong' ka, ng'ato ni Peter Mapenzi, ng'ato ni Rich Wuod Abandu to Rich kobedo kanyo matin to Kolelo okawe. Okoth bende Kolelo odhi okawo. Aeto Agumba be nodong' kanyo to en be ochako odhi e Kolela. Koro ne gidong' ji matin koro ne gimanyora ne ji manyore amanya mondo obed steady. Okay. Yeah. Aya, koro idonjo ka Komore. Miwa kaka ne kit tich chalo nikech ndalo cha ing'e ni piem mar thum ne ni malo kabisa. Gimigolo ema goli oko. Yes. Ma Omore nineno ka ne lawore mana koda machiegni gi Kolela e weche mag thum. Tiyo kode ne chalo nade? Ne ber. Ka wadonjo macha higa mar 81, ka wadonjo to tich ne ok rach. Nikech ne wapiem composition. Ne wadhi wabedo piny kaka joka Omore. Wawacho ni ang'o miyo joka Kolela gin gi composition ma gi namba 1 to 5. Tiyudo ka kiguro thum to bedo mamit saidi kendo ji ohero. To weche ma giwacho bende nitie momako ji. Koro ne wabedo piny wawacho ni aa, Omore los wer. Oguda kel mari los wer. Odende Yimbe kel mari maber los wer. Josicha Kombato kelu wende kaka wan girubwa ni. Koro ma ang' olewe stock, ang' nolewe alewa lakini achiel kuom ariyo kuom magi e Nyaka to. To nyaka to ter magi. Koro ne wabedo piny mwadhi wang'iyo ni ka en composition koro wadwa manyo to ne wadak kanyachiel Migori. Seche moko Omondi Senior tero joka Kolela wuoth. An bende seche moko aterogi. Koro ing'e ni ka ne wasumore Kit kaka composition chal gi kaka gitimo. Eh, Okay. kaka an ng'at ma jasum weche. Nadhi asumo weche mang'eny kanyo aduogo anyiso yawa. Eh, Okay. Ing'eyo, kiwuoyo e composition kata tungo wer, loso wer. Maendi en gima nyaka sani bago jothumbe masani. To gino asebedo kapenjo jothumbe mathoth ni siri en ang'o ma ne utiyogo mar mondo mi samoro wer obudhi ma en kata mana sama waloseni en wer ma kogo to nyaka iwinj ka odhi mang'eny. oe dhano pod ohere. Eh, seche ka ne watimo ni tok san kon maywak ni kik ochal gi kon. Weche opogre. Weche kopogore ema dhi kelo budho mar thum ka ng'ato winje. Okay. To kigoyo tichak igoyo titimo indiko weche indiko koni inuo weche maniketo koni eminuo koni ok obudhi chal iwinjo ka ng'a jawer obiro kawo kata ng'ama kawo no wacho ni aha to donge to dwa chalre manade no dak opogo weche. E wan wang'iyo weche mopogore opogore ok gidhi achiel. Emomiyo ineno kata ka thumbe magi ma yawa tinde oketo magoyo mar ohangla ni iyudo ka beat en achiel weche gidwa bedo achiel. Koro thothne chune ni tok jumbe ariyo kata wik dwe achiel chune ni ma oserumo odwa dok. Nikech ng'ato winjo to wacho ni magi dong' e weche ma Eh, nyotiyogo e mowacho. Ah. Eh. Koro wan watiyo gi koni ok chalre gi koni. Okay. To be kik ochal mar ng'ato. Eh, Okay. yeah. Kwan-nwa moko kuom gik ma ne itimo kaka jathum. Ahinya ahinya komakore koda samoro gik ma igoyogi. Kopogore koda bedo ni ne in ng'at manyalo Eh, microphone ma wer. Eh, eh, kadonjo e thum ne an ja drum kendo kata sani kata mana migo ong'er kuonde gi kadhi akwa gi lift to drum ema bedo uru wer. Eh, koro drum e wakati cha ne wabedo ga gi drum set ma sani ok ine ka samoro inyalo go so gine moro achiel ka to gi ma cymbal to gi side drum gi bass drum kende. To macha to ne gibedo abiriyo. To abiriyo ni idwa ni giywak gi te ndope gi ma chajo ng'ama miel cha. Eh, koro an nasomo drum e lwet osiepna moro ne en ja Zaire. Ne wan kode Nairobi. Eh, ema nopuonja drum. Kopogore gi drum. Kopogore gi drum, awer kendo wer no kendo koro aberie chords gi key. Aeto kochako opogore gi wer, miel kiduoka tibiro ae ni ok yot. Kiyomba, Miel ikelo. ah, miel takelo. Eh, Long'ni kende makwongo ago kucho mbelo. yes. Long'ni. Eh, Akwongo agoye kucho mbele to be ayungni mamos. ero. Eh, ayungni mamos. Okay. Kamano. Rutu gita. Kaeto rutu bende asomo e key mamalo. Yeah. Gini ang'e key 20 gi wiye gi chords. To gita. E gita bende ago bass. Okay. Yeah, Bass guitar. bass guitar. Erokamano adwa ni wakaw break matin mondo waywe matin tu. Eh, To kwaduogo to wadwa ng'iyo moko kuom thumbe mane i compose kata ne ikonyo e loso kaachiel koda samoro moko kuom gik ma ineno e thum erokamano. Momiyo sani pod wantiere go Ogudo TC. Eh. Erokamano ahinya. Yeah. Wer mane madigomb mondo mi wakaw godo break ma samoro ne i compose? Oh. Ndi ti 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 eh nawinjo kikete Mr. Koban. Eh, Kata opuk pek to wuotho ero. be aparo waduno. Okay. Eh, Mano mar joka Jolly Boys Band. Mano Komore. Komore. Eh, yes. Oh, manigolo Komore. Eh. Erokamano ahinya. Asante sana. Erokamano. Nyako Ramogi wakawo mana yueyo matin kende chenro niendi mar ng'eyo jothumbe. Kokalo Ramogi TV wan kod Ogudo TC kendo walime dalane kaendi e gwenge mag Kadem. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, kite mana ka. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore nyajaluong' sandi nang'o nyako chia migiere kendo jalusigo kachandi gi mon nyako chia utemo kadhano. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Bas ne koro Ramogi mano kanyo iluongo ni Pamela idhi kanye ma ne Ogudo TC oloso ka entiere Komore. Wer malich ahinya kanyo endo ma bende kelowa e tielo niendi mar ariyo mar wakini machiegni kendo mondo wadhi mbele koda go mbaka niendi. Ogudo TC, Oh. wendni endi paro ni ang'o malich ahinya? En e nyako makwongo abedo godo. Ah, Eh, okay. Ne ok en nyako ma nikech ing'e ni wan wakati cha nene kane wadhi e stage to kanye mane be waneno gi kanyo be mane Nyasaye nyalo konyowa mondo wabed gi nyi jomoko. Koro ne en nyako ma noyie dak koda. To ne en slim fit. Ne en slim fit. Ne en slim fit. Petite. Petite. Okay. Koro en ema akwongo abedo kode kaka nyako ma mokwongo. Okay. Kamano. Ubedo kode gi nyithindo adi? Wabedo kode to ka oketo ni koro oyudo nyathine to odok. No. Nodok. Oh, mos. Okay. Koro kodok to ne en nyako ma nya skul. To ato to bende ne ok agine ne skul ahinya. Koro e wakati moro ne wayudo pesa e weche mag thumbewa ka. Koro atere mondo odhi e course mar typewriting. Typewriting kaka atere to kare ng'ato bende neno go. Ebo neno kare jomoko. Koro nodhi ochako gine ni oso tol boro e ng'ute boywaye bodhi otweye e lum kuma kia. Sama ne ng'ani to so tol e ng'ute modhi oywaye ne in in kanye? An bende pod koro wadhi e stages to en be en e tije cha. Yes. Koro an ing'e nagalo ni en e tije no. To kare tol noseso e ng'ute motere kamoro nono. Okay. Adwa ni wago mbaka e wi Omore. Kata kamano kapodi jothum thothne biro yudo ka mana kaka iwachono seche ma un e stage u perform to unenogi mang'eny. En gima anyalo wacho ni challenge kata pek mane mane ineno koda weche mag nyiri ka un gi nying madongo to usik uromo kodgi kamoro amora ma udhi u perform. Ahinya ahinya kobedo ni samoro idwa chako bedo kata kaka ng'atno endo moloso family ne man gi jaode kendo bedo gi nyithinde kod dalane. O kacha chande kane ok itang' to inyalo bedo gi nyiri mikawo akawa mamoko be ikia kata ni idwa terogi kanye modhuro nikech ging'eny to wan ne wadhi kacha through tich ne ok wadhi nikech nyiri manoterowa. Ne wang'iyo ni watiyo waduogo konyogo dala ma kata ne ng'ato onge mana chiege to inyalo duogo konyo jonyuol kapod gintie. Mano e gima ne terowa kaka sana sana kaka an naneno mano nikech ne ging'eny maka idhi adhiya ni idhi to idong' e nam kamano. Okay. Sawa sawa. Omore. Tiyo kod Omore ne en ng'at machalo nade? Nikech gino napenji chien kacha cha. Inyalo miya mana matin nono ni to Omore ni endi tiyo kode ne en ng'at machalo nade? Sigana mathoth wasewinjo e wi jothumbe mamoko lakini mar Omore ni endi pok wayudo ng'ama gonwa go maler. In itiyo kode malach. Nyiswa gimoro e wi Omore. Omore en okewa. En okew Kadem ka, Kakoth. To Omore kochako thum, waromo kode Mikei Primary School. Ka mane waamua ni wadhi Nairobi nikech sikul koro ne tamowa kaluwore gi composition. Odhi nyaka Kisumu modhi ojiunga gi Okach Bigi. Koro koweyo Okach Bigi kucho to ringo dhi nyaka Nairobi. Obedo gi ng'ato ni Omolo Kondego. Ema kae to Opiyo Bwana ema dhi nyaka Nairobi. Opiyo okuongo dhi kende kaluwore gi ni ne en gi jomoko mane oa e Victoria kacha machalo Juma Karapando gi jomamoko. To odhi odonjo kacha chande. Wan be kwa ka gi ng'ato miluongo ni Otoya Wandu ma be ne wero lead wadhi wayude kacha. Koro Omore ne en jachula to odak Radienya. To en okew ka koth ka en okewa. Gima nober ahinya e thum ne en composition. Kaka thum machalo kaka Omoro ang'wen. Omoro min adiki tisa duonda notera imbo. Chieng' aloko rangero John Kajeri kod Olumbe. Mano ne mare. Noywayo ji saidi. Kimede mara mane owacho ni piaw come on blood fuck no guda weyo guda weyo dhako ni osechanda gaming'a. Koro mago thumbe mane oywayo ji kabisa ma wabedo Omore Kings. Kamano. Okay. Nitie wende ma thoth ji kwayo sana ka wantie e redio. Iluongo ni Omore Tisa. Ma ne en wer mane? Omore Tisa ne en kaka Omoro ochiko, Omoro abiriyo. Tisa ne dhi nang'o? Ne ower nang'o? To, Kinyalo paro. Omore Tisa. Koso kinde lach? Tisa ne en lebo manondik e wi thume. Ma ok ni ne en wer moro ma... Ne ok en wer. Ne en aena lebo. Okay. Erokamano. Manondiko ma title maduong' manondiko e wi thum kacha. Okay. Nikech ne noluongore ni en Omore Tisa. Tisa. Okay. Kwanwa moko kuom thumbe ma ne i compose. Ma inyalo wacho ni magi to gik mane iloso gi wiyi, obed ni nilose kaka Songo, iloso ka Omore, kata ka Jolly Boys Band. E Jolly Boys Band aloso thumbe na te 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 ne en thum nyaka achiel miluongo ni Pamela ni. E en mane awinjo ka juogi keli kata naloso ma thum moro to adhi alose awero en Pamela no awero Apollo Daktari ne en wuod Asembo noyawo thieth ong'er ka. E awere awero Roda Nyagwase mago thumbe modhi saidi. E kamano. Kaka Songo ka? E Kasongo kaluwore gi kaka nadhi mana konyogi. Ne gionge pesa ma gichula. Nago thum achiel mane ywak e simbe Oh, Obadiah. madhi ni duol ma winjo no. Otisi donge oluonga. Koso koso Pamela osechopo ira to pok anene. Ero. Koso kin mama nyisa mondo aduogi akieyo. Ero. Eh. Okay. Yeah. Okay, sawa sawa. Kamano. Aya, kasto nitiere kaka samoro gimoro ji ok ong'eyo kaendi ma samoro iyudo ka pod bago jok ma go thum sani. Wero ng'ato. Un kaka jogo eko mane komako ni dwa wero ng'ato, un idwa wero kaka Solomon Atito kama. Yes. Ang'o gini manokwongo ng'iyo? Ne wakwongo wakawo gima miluongo ni introduction form. Nyingi, thuru, osiepeni, oweteni, kaneru, jaodi, kayuochi, in oke kanye, tiji. Mago kende kwasendiko, koro an mang'e kaka adwa dhi ywayogi moro ka moro. Koro mano e gima ne wakwongo wakawo e introduction form. En mokelo wendi. Mistake kata makosa mane ma sani jothumbe ma sani tiyo timo ma ineno kata ma iwinjo ka iwinjo ni jathumno owero ng'ane ng'ane? Mistake mantiere kuom jothumbe masani e, iyudo ka paragraph achiel ni e, owach ni Katito dwa tera nyombo. To gidwa bedo dhano 100 madhi kata 30 Matero nyombo. matere nyombo. Akia ni dalani dhi pong' machal nade gi dhi nyombo. Ok owacho kaka ng'ani kende ema dwa tere. Oluowo gima iluongo ni aluowi, gik modhuro maonge. Oketo ka. Koro kanyo nitie mistake. Kaeto wer dhi mararieya ma tiek ladha mar wer. Mana kaka dang' rech tedi chiemo. To mokwongo cha otuom morumo. Koka idwa nywandi kendo modong'. Nyaka ang' iwinj kaka sama odhi nyiepo wacho niya, to de koro to en pi lilo kong'o ni. Okay, sawa sawa. Erokamano ahinya. Kamano. Kiwacho wach kong'o, kong'o ndalo chande jothumbe king'iyo discipline gi kod weche mag kong'o ne chalo nade? Nikech kong'o iwacho ni ema ne dwa ketho kuonde jothumbe mathoth kopogore koda weche mag nyiri. Seche ka kane wadhi e sitej to ng'ato onyiewni kong'o, obed bia, obed changa to nokeli, bia, ok imadhe. Ikawe ikete e toke kanyo, mano chik oyieni. Inyalo dhi loke e counter kocha. Or inyalo madhe ka ang' thum orumo. Mondo kik mer, ber ka thum ok riw gi kong'o. Pok notimore. To masani, iyudo ka ma ukwero to oseluoro gi kamoro, odhi ometho to oduogo koduogo tiyudo ka kit pronounce mage mawuok e dhoge opogore gi kaka odwa wer ka. Koro sani to rach. Chon to ne ber. Ang'o ma wiyi ok nyal wil go seche ma samoro ne udhi e recording Nairobi ma ne otimore to en gino endo ma ineno ka pod in godo e sigana nyaka sani kaka gima lit mogik mane ikale ka in jathum? Chak ipenja ni kendo. En ang'o ma wiyi ok nyal wilgo mane otimorenu kata notimoreni kaka jathum e kindego eko ma samoro ne udhi timo live recording, nikech nuwuok ka kudhi kata mana Nairobi kudhi timo recording, to inene kaka gimoro ma samoro ne lit mogik mane ikale kaka jathum? Awinji. Ineno osiepna, kane wasegik agika Nairobi ma koro wasetimo recording, koro wasetimo recording to ing'eni recording wadonjo kane udonjo saa 3 to udhi tieke saa 8 otieno. Udonjo saa 3 otieno to ang' udhi tieke saa 8. Kech kacha utimo recording kaluwore gi ni saa ka saa, wang' saa ka saa, gi gima utimo ne practice ema udhi wero ka, ok udhi wero gima chielo. Kuketho to uchako udok, kuketho to uchako udok, uchako udok ma studio jogu. Mano e gima ne bedonwa malit, kata ne bedona malit moloyo gimoro amora, nikech kare jomoko ne biro ka kosemetho to dhi ketho. To dhi ketho. Iwinjo mano? Okay. Kamano. Erokamano ahinya. Samoro inyalo miyowa ni to gin ber mage ma ineno e thum, nikech thothne biro yudo ka samoro jomoko biro wacho ni kata mana e gweng'u ka ni to thum mane ogonowa nok waneno gima thum nokelo ne, kata ok wane kata mana ngimane moro molokore, kata samoro bende jomoko wacho ni pesa mane iyudo ka ne in e thum ne ng'eny to samoro ni giparo ni nitiyogo marach. Yes, gin ber mage ma samoro ineno e thum minyalo siem? Ato koro gima anyalo kwano ahinya, pesa to ne ber to ing'e ni notin kiyude wakati cha, notin kikwane kama to gima odhi timo ninyalo dhi kode e furniture, inyalo kawo to rumo kitam, mago be noleny mana kamano orumo. To gima koro anyalo kwano sani ma koro aneno ni ero koro nadhi e thum agoye kamano to nyaka sani an gi min ot morita, nyithindo be nitie. Moko be nitiere mosenyuom. Okay. Koro mano anyalo kwano kaka gima sorry. Sorry. Mano anyalo kwano kaka gima aneno mantiere. Koro gi mana gi kanyo endo sani endi koro jogi romo nade? Gidongo. Nitie mosenyuom nyiri. Okay. To nitie ma bende tiyo oko Nairobi. Okay. An gi dhano ma dhi kariwo te nyaka monyuomgo. Gin dhano 9. Nyithindo 9? Okay. Magi mag dhako achiel? 2 nitie mag dhako maduong' to gi mag matin. Okay. Dhako maduong' Nyasaye nomiyi godo nyithindo adi? Nomiya godo nyithindo madhi 5, to 2 onge. Okay. To 3 to nitie. En e Pamela mane iwacho cha? Ma to iluongo ni Achieng' Nyandiru. Dhako maduong'? Ma e dal ode? Ma e ode. Okay. Kasto dhako matin Nyasaye omiyi godo adi? Omiya go 5. 5. En nyinge ng'a? Nyinge iluongo ni Mary Awino. Okay. En ode ni kanye? Macha cha. Mabathe cha? Maduong' nitie? En manothona. Okay. To gin kargi 2 gi bende ise niwero negi wer moro amora? Na matin ni to podi sani korka nalo ne nalo usi e thoro. Mondo odhi ogone. Okay. Erokamano ahinya. Kamano. Asante sana. Samoro koro ni kama wagikeni, inyalo yudo ka nitiere jogo eko ma bende ne oheri kabisa ma ong'eyo Ogudo Otisi to gisebedo ka gipenjore ni to tinde in kanye. Inyalo mana nyisowa ni kopogore koda samoro weche mag thum gi mabende samoro ok wang'eyo kata pod igo thum to inyalo nyisowa ni ang'o ma samoro itimo e dala kaendi ma kelo ni yuto. Erokamano. To sechegi kaluwore gi kaka ne thum be koro ogwere koda to pod an kode. Nawacho ni ka an dala ka to asomo tija moro mar loso gigi. Oh, E gino iluongo ni otar. Oteo. Otar. Otar. E miumo go gwen. Umo go gwen. E. Mm. Or anyalo dhi e puodho. Mago e gik ma mano e gima atimo. Ma pod itegno idoyo. E sani. Mm. An gi jembe ma dhoge bith ma kong'oli to remo chwer bar kapok okwo. Sani ja higni adi? Sani onyuola piero auchiel nono. Mm. E, ma sani koro adhach mana gi piero auchiel wad mana gabiriyo. Gabiriyo. Mm. Mm. Kamano. Okay. E. Erokamano ahinya. Samoro wachni moro mogik madigomb mondo mi iwachne joma neno chenro ni to koda jogo eko mohero benga to kod samoro joma ne gin fans gi e kinde machon kitiyo gi kamera cha. Eh, erokamano ka, Kafaya. Eh, jogo ma pod ohero benga pod antie gi kata composition na pod antie godo e wiya kaendi pok gikethore nikech kit kaka aneno kaka pod ngima dhi mbele taneno ka gik monego wuoye kuomgi ng'eny monego wachi to kendo be inyalo luw kaka owachino. Eh, Okay. an dala ka to dala ka ok antie mosiko antie ka ma ng'ama ohero nyalo wacho ni wuoda wadhi recording idhi tim thumbe mamoko ma intie godo Okay. nikech sani an gi thumbe mopong'o briefcase manyien masemana loso koro kaka adhi agolgi ema koro tek kaluwore gi finance. E, koro ng'ato ang'ata manyalo neno gima chalo kamano nyalo biro to waneno kaka watimo tadhi agologi. E, Erokamano ahinya. yeah. Koket ni thum sani tinyalo miel. Ma dunyra sa sawa. Okay. Eh. Asante sana. Erokamano. Erokamano ahinya kuom rwakowa e dalani kaendi kendo Eh. go kodwa mbaka. Eh. Ang'eyo maber ni Nyasaye koritowa to pod wabiro mana nenore e chenro mamoko mabende mag thum kamae dong. Mm. Asante sana. Erokamano. Nyakwara Mogi mano endo ne wago mbaka kod Oguda Otisi mabende orwakowa e dalane kaendi e gwenge mag Kadem. Wago mbaka mathoth ahinya. Hello producer mara Alex Ovado kaachiel koda japicha Steve Shitera kanyakla koda Hebron koda jachan chenro ni endi kata jang'ad picha gi eki iluongo ni Diana Olonde. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, Oriti Masani. Erokamano. Asante. Ogudo keyo kindu kara chuonyo tisa chako wenda. Thum kora chako ne wendo mana tero pacho. Ling'na uru koro seche ochopo mondo anyisu nyinge. Pami nyarwa nyango ng'uto ng'olo mano ketho wang'. Aywagi nyarwa nyango pile pile ok iwinja nang'o. Bang' kuone ot mokwe to kik idwar koko. Pami donge nakweri to ok iwinja babu. Nyocha neno chako wuotho mos kana bira wendo. Siepena mang'eyo chako pimo ni Oguda winjie. Mela keyo chege ng'ato tweyo bi ng'eyo mano. Nena penjo osiepa kawuoro notimo ni ang'o. Wach pesa nyathiwa ema nondhogo Yesu. Pamasayo kiwinja to yie iduok pacho. Paming'eyo ng'at modagi to en dhoot moyaw. Koropa misecho rumo yie winje pacha. Keyo yanda kwiri wach moro weri gotiya. Penji nyacho soni mama e nidonje bungu. Par mos Pamela oko. Ana olu gi weche ema dituru bada.